mabiro mbele wane ane ka nek makamagi odong' chien. To maduong' mogik kata serikal winjo bed ni timang'o mano mar konyo e rito ngima nyithindo manyiri kaachiel kod mine ma waneno ka inego e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Antiere kuomi Stacy. Ting' mar serikal en mane? Wang'eyo ni serikal ne osechuogo aput mano manotelne kanyo kod Dr. Nancy Baraza ma bende ne osechwalo recommendations maggi ne jatend piny Kenya William Ruto mano chieng' tarik 26 dwe mar achiel mano ma higa ni. Nitiere gik mopogore opogore mane giyango. Kuom ranyisi ne giwacho ni thoth jogo ma inego atamalo 77 mago mag nek makamagi timore e udi kama ji odake, to itimo gi kod jogo maging'eyo matine ni joma nitiere machiegni kodgi. Bende ne giyango kanyo no winjo bed ni weche gi mago mag nek mag joma mine obedo kanyo kaka national disaster, to buche maggi bende nitiere kaka gidwaro mar mondo mi oyal e yo makende. Serikal otimang'o mar mondo mi oritane joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri minego? Stacy. I would be very honest about this. Onge gima serikal timo to femicide e Kenya ka poko bedo distinct crime. Mano en gimoro yenye inafaa ikue. And waseneno ka kes achiel oteko kata higa abich, higa 4 without justice. Higa mokalo dwe mar abich kanyo, the government stopped releasing femicide data publicly. Ngisa gima serikali timo to how can you stop solving how do you solve crisis? How do you solve crisis when you refuse to count them and when you refuse to put data so that people can see what is actually going on? But gimalit na and watch how the police responds to these cases. Waseneno ka a lot of women who are going to the police station actually reporting violence, but they are being chased away just because hauna pesa, hauna evidence. Hii ni kitu ya kawaida. It is actually been normalized. To waseneno case mar Christabel Anyango, Hakila Hillary was taken to Mlolongo police station. Later he was released. Sani, hakuna mwenye anajua mali